Jatend piny William Ruto oyango tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa kaka tarik hingo odiochieng' katiba mane opuodhi higa mag 2010. Kuna wase walimada na wakanini wase wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko. Ile makikuyu nonek mar jago moro ma okwany ka onegi e genga paya ma Nairobi Nakuru e kar dak ma Mudhiga. Director kata ofisa e county omera wegino nikech EACC ibo makika aiti wacho ni ane mana thuwi gi police. Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije piny owacho e kaunti Homa Bay mani kod lemo e duond buch ODM. Sapar mar odhiambo machiegni nyakwaromo gi chenro mar kagi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel. Migawo mar omenda oyawo ayanga chenro mar loso bajet mar omenda mar 2026-2027 ka oyawo chenrono e kar romo mar KICC. Jatend migawo John Mbadi olero okenge ma osego gi piny owacho e bero ochumi mar Kenya kod okenge manitie mag medo jiwo ochumino. Stability, Parliament has given priority to realistic revenue projections, and we are targeting 2.7 trillion in this financial year in ordinary revenue. These achievable targets will reduce uncertainties in budget implementation and minimize unplanned borrowing. Public finance management reforms. We have moved now to accrual accounting basis from cash basis from this financial year onwards. We have continued to implement zero-based budget. We have also gone to single treasury account so that we improve our cash management, and we have optimized our asset utilization through a module called Assets and Inventory Management. I want MDS to embrace PPP. Before you ask us for extra budgetary allocation, exhaust the possibilities of raising funds through PPP, especially commercially viable projects. We now have Rironi Mau Summit in the pipeline, progressing well. I am sure it will be concluded soon. That will be a major infrastructure project in this country. The other one that I would mention, and my PS visited it recently, that is Galana Kulalu, is in progress under PPP. We have a number under the sector, and I want to encourage all MDAs, including even county governments, come up with projects that can be funded through PPP programs. Jatend piny Kenya William Ruto oyango odiochieng' mar tarik 27 dweni mar 8 kaka odiochieng' biro hingo do katiba mane oyudie pacho ka higa mag 2010 kendo tarik makamane biro bagi rapar higa ka higa. Ruto olero ni tarik 27 dweni biro dong chieng' yawo katiba ma 2010 kata kamano oganda biro mana dhi tijegi kaka pile. Lendo mowuok e apisi mar jatend piny oyango ni otimo mano maluoro katiba, rito katiba, kungo katiba kendo keto e tim katibano. Ruto koni ma en okang' makare ni mar kaluwore kod katiba mar 2010 Kenya osedongo e yore mag demokrasia. Okoni kata kamano biro bedo mar tich mana kaka pile ma ok yweyo. Senator County Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije piny owacho county no mani kod lemo pogre duond bura mar ODM moko kuom kuonde chung' od buche manie county no ka okoni chiko koyiene jatij piny owacho moro amora mondo mak lemo e duond buche. Ma en bang' ka jokanyo mag ODM e kar chung' od bura Mandhewa kod Karachuonyo ne ogolo ng'ur ewi list mane ODM ogolo moting'o nyinge jotend duond bura no e kor gwenge ma giwacho ni oting'o thoth joma tiyo e county ma Homa Bay. Jogo makamoro nyingi no wuok kalo makosa moro to notimore mamano to nyaka walosi kitiyo ne sirikal chik okoyieni mondo ibed ofisa mar chama mano nie katiba mano kawacho gimowuok e wiya and the ombudsman, the Supreme Court
All institutions have given directives and opinions on the matter. Whether a public officer or an appointed state officer can be an officer of a political party. It is in the Constitution, it is in the Leadership and Integrity Act. Akwa Ediogo Matie County Government, a year, either it in a county government, Katbedo officer Marchama. Yero en Mari. Kidwa bedo officer Marchama, ye county. Kidwa bedo ja county we chama mondo jopiny e motel ne chama. That applies to public officers, but MCAs are state officers. MCAs kwa yero ni kidwa telo ne chama, mano yenegi. Lakini ka indirector kata officer e county, omera wegino nikechie sisibo makika, ibo makika, aiti wacho ni ane mana thuwi gi police. Mano chik emo wacho. Obila nothoma jal moro mano yudi ka ojwang' ringre gi apaya e gwenge ma Kikuyu e kar dak ma Mudhiga apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Jana wacho ni giwinjo gwandruok kane gichopo to gineno kama osendoni kod adhonde moko machal mag pala ka ringre to jwang' mana but nyamburko ne. Tendo obila mag ofwamb kich bade ma Kikuyu mondi ogolo yango tho makamano kendo lero ni gichako nonro matut gima dine kel thono. Ringre no tere kar kando ringre ma PC e Kikuyu. Kuna wase walimada na wakanini azino wase wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora, vitu mingi sana. Nimepata huyu jamaa amelala hapa na ni kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kama kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali, imetapakaa kila mahali. Ni kama walingangana, wajaribu kungangana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake. Alama yenyewe iko kwa kifua, iko na alama kubwa sana, na hiyo alama ni kama ni kisu ndio imetumika ndio akakufa. Today morning at around 07:30 hours we received communication from the area assistant chief called that there was a person who was lying here and it looked like the person had been murdered. The police officers from Kino and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene and we have taken up the investigation. So I think later on, after we find the fact find, we will be able to brief you on whatever comes out from the investigation. Jopuonje mbalariany ma Moi dhi nyime gi gomo margi ka gimako motegno ni nyaka chop kare dwachgi ma ka ok mano to chenro mag somo ok bi nyime mbalariany no kendo gibiro rochore kuom kinde malach. Jopuonj go ng'anyo ka giwacho ni ten mbalariany no kod piny owacho osebedo ka mino lwetgi e winjruok ma osekadho kendo rem keto e tim kata tok yie tiyo ka ging'ur. Ng'anyo ma kinde ka kinde mbalariany no osebedo hinga maduong' ne somo jopuonjre dhi nyime kendo rumo e kinde mowinjore. Kwa karibu miezi 3 Moi University hailipi mshahara. Council hawakujua kwamba ni hiyo mapatano ndio iliwaleta. Wakati walifika na wakasahau, wakafikiria kwamba waliletwa kwa sababu hawa ni watu wenye wanajifahamu. Tunataka kuambia kwamba wajue kwamba waliletwa na hiyo return to work formula. Ourselves and the relevant government organs, we are perturbed that up to now no one has bothered to respect that agreement. Sasa tofauti iliyo kati ya Moi University na vyuo vingine ni hii. Vyuo vingine vikuu kama University of Nairobi, KU, Jomo Kenyatta ziko na deni kubwa kuliko Moi, mkiangalia kwa gazeti. Lakini ile deni kubwa ni pesa ya serikali kama PE. Ingine ni pesa kama ya ujenzi wa buildings, suppliers, pending bills. Lakini for Moi University sijui kwa nini Moi University ni kama wanahusiana sana with the appointing authority. Watu wengi wana supply Moi University ni wanasiasa wenye wamechagua uongozi. Wao pending bills yao imekuwa cleared. Moi University haina pending bills in terms of pay. Haina pending bills in terms of suppliers. Lakini all the pending bills of Moi University, unlike other universities, ni mshahara wa wafanyakazi. Serikali ulipa walimu
wa primary schools na secondary schools na colleges. Serikali ulipa walimu directly from the exchequer. Alafu serikali utuma capitation kwa mashule ili iweze kufanya operations na kulipa support staff. Lakini kwa chuo kikuu serikali imekataa kulipa walimu directly. Gorumugire migawo mar somo Julius Bitoko singoni omenda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok juma ni orumo, ma biro bang' riwruoge mag jopuonj nyiso luoro odiochieng' manyoro ni kamoro somo ok nyal bedo kaluwore ni skunde onge kod omenda matayo somo. Skunde yawo odiochieng' ma kawuono kata bed ni piny owacho pok oro omenda go tam mar 1 kod mar 2, skunde ne ywak ni ne ok oro omenda duto mag somo ne jopuonjre ka japuonjre kaka owinjore oro. The government has put in mechanisms and measures to ensure that free primary and free day secondary is supported to the later. I want to say the policy is in place and it's intact, and we have already engaged the National Treasury, and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. We had a meeting last week with the officials from National Treasury, led by the Minister himself and the PS, and we agreed that the top priority for the government of Kenya this week is to release capitation to our 45,000 schools around the country. And I want to assure the country that we have put in measures, we have met the exchequer requests, and we are expecting that in the next few days, money will be in our schools. Atamalo prauchiel mar jopuonjre mar grade 9 nyochoro kwayo matimo kit somo mag science, kwano kod lony manyasani ma idendo ni STEM chakre grade mar 10 moyang kod jagoro mongire migawo mar somo Julius Bitok mane lose kindre mano kelo kanyakla jopuonjre manyiri matimo somo mag science, kwano kod lony manyasani. Romo mobagi bo ma Nairobi, Bitoko koni kaka migawo mar somo gitiyo matek ni giiko chenro duto ne somo mag STEM kendo gijiwo jopuonjre mondo yier lai kar rombgi kaluwore gi tije mayudore bang' somo. Piny owacho dhi nyime kod gero kuonde timo nonro mag science mag laboratory 1,600 e pacho kama ngima. We are encouraging Kenyan students to go STEM way because we believe STEM can transform a nation. Out of the 3 pathways, STEM, arts and social sciences, and sports, we are saying we are 60% of our learners to go STEM way. And the government is investing heavily, including the construction of 1,600 labs around the country so that all students who choose STEM at least have a lab in their school. The government has put in on mechanisms, they have put in place systems to ensure that we have a smooth transition. And we are encouraging every school to at least select 2 pathways. And we are encouraging them at least one of the pathways needs to be STEM because of the importance of science, technology and engineering and mathematics in transforming a nation. We are expecting 1.2 million learners to transit from junior school to senior school. And we are saying 60% of these learners will be doing STEM. Already these 1.2 million learners have been given an opportunity to select their schools of choice in the senior school. Kocha mar Manchester United Ruben Amorim pod biro medo guonyo wiye tok yudo point 1 kende kuom tuke 2 mokwongo tuke adhula lig maduong' mar piny Ingereza. United nowuok amodhi gol 1-1 gi Fulham otieno